Ramogi kamano kumbete Ramogi TV kaendi weche matuch machopo irwa kaendi lendo mar kuyo ni Mama Grace Onyango manen miyo mokwongo bedo meya kendo jaod bura Kenya kaendi onindo. Kaluwore gi yote mowuok kuom nyare Polina Kwacha, Mama Grace onindo dhiambo makawuono e hospital ma Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital mani Kisumu. Mama Grace ne en jahigni 99 kendo osebedo gi del mojony e kinde mokalo ni. Wadwaro ne familia mare resruok kendo walemo mondo Nyasaye obed kodgi. Mane weche modonjo irwa kaendi weche matut seche ma laksa donjo sa 1 kech ma seche mokelo ge weche manyien. Anto nyinga en Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Wach ma wantie ni to onge dok chien. Ka ng'ato paro ni samoro wabro regeza tol. Wabro mbeko tol. Mano ng'ama liko. Arita ne ojiwo oko mar kar jot mar jatend piny Kenya Main State House. Dibe ni luoro nitiere ni kweth Azimio la Umoja nyalo bago ng'anyo nyaka e alwora no. Cross-stitching is a source of hope for the women in prison. It gives them dignity, a livelihood, respect from family, and a feeling of achievement. Kenya oriwore gi piny ngima e dhialo dichieng' mine ka mine manie jela bende ok owe chien. It is very important for us to celebrate an event like this when 2 of our towns are becoming municipalities. Gavana ma Siaya James Orengo puodho chenro mar chwalo boma ma Bondo gi Ugunja mondo bed municipal. Neru kamano kumkete Ramogi TV kaendi nyikwa Ramogi wamor ni un kodwa ka makmana wan gi weche mag kuyo mochopo irwa kaendi seche mowuoye ni jaloko marwa en Belinda Dhiambo. Mama Grace Onyango manen miyo mokwongo bedo meya kendo jaod bura Kenya kaendi onindo. Kaluwore gi yote mowuok kuom nyare Polina Kwacha, Mama Grace onindo dhiambo makawuono e hospital ma Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital mani Kisumu. Mama Grace ne en jahigni 99 kendo osebedo gi del mojony e kinde mokalo. Watimo mos ne familia mar Mama Grace walemo negi pikinde ka kinde mondo Nyasaye obed kodgi e ndalo matembe ng'eny kaka kawuono ni. Umbe nyalo nuote 2-3-6-0 kaka unyalo yudo wa kwa kanyo. To weche manyien en ni manen jatend migawo mar omenda Ukuri Yatani owuok oko ka kwedo report ni negi sundo jaga budget mondo puodhne sirikal mokalo pesa e tok chik. Yatani wacho ni kata mana jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nokwayo omenda moko maromo siling bilion 1.5 bang' yiero mokalo. Omenda gi duto wacho ni ne ipuodho kokale chik mar katiba. Walter Nyambaga bro lero no matute wi paro mabende jood bura ogolo ewi wach no. To kwa dhi mbele ni ndalo 14 mane riwruok mar Azimio miyo piny owacho mar Kenya Kwanza e yao sava mar IBC duoko piny nengo mar chiemo kachiel gi chungo chenro mar gwelo commissioners manyien mag IBC rumo tieno makawuono ni. Jopiny kod johera mag Azimio rito gi leyo okang' mogai mar Azimio Raila Odinga chano kao bang' piny owacho mar Kenya Kwanza koso chopo dwachgi. Chal mar arita kwe bende ne oridi alwora mar kar jot maduong' mar jopiny owacho motelo ne lendo ma Azimio dhi golo dichieng' makiny. Kaka ripota marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, johera mag Azimio oikore mar luwo yo mora mora ma ogai margi dhi chiwo. Ranyisi mokwongo ni sirikal koro keto chenro mar gayo ng'anyo madipo kotimore boma ma Kisumu kod Nairobi. Obila ne omondo loro apaya duto makadho machiegni kod kar jot ma jatend piny Kenya. Mae ka jopiny mabende gin johera mag ogai mar Azimio Raila Odinga rito gi siso weche mane osingo ni obiro wacho chieng' tich ang'wen jumani. I want you to wait for the time. The deadline is tomorrow, midnight.
So you will hear from us on Thursday. Odinga kod kweth mar Azimio yande ogolo dwaro margi ne piny owacho mar Kenya Kwanza, ma bende ne gisingo ni ka ok otimore to gibiro sundo telo mar William Ruto. Kata kamano, ndalo 14 mane gichiwo bende koro oserumo ka onge kata dwachgi achiel ma piny owacho osechopo. Mae koro miyo jopiny bedo kod penjo ni Azimio opanga ng'ombele kae. Kane waloso kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi, ne oumo yie piny ni ok gibi dok chien e chenro margi mar kelo lokruok e pacho kae. Wach ma wantie ni to onge dok chien. Ka ng'ato paro ni samoro wabiro regeza tol, wabiro mbeko tol, mano ng'ama leko. E wach ma wachako ni wang'ni onge dok chien. Wadwa luwe nyaka giko. Kendo gi sani jo Kenya wegi igi owang' ma tamre gi nono. Sani tiji mang'eny masiro girwa ni nyaka jogo mane ogono Jakom Raila Amolo Odinga kura. Nikech ngima otamo ji. Garama mar ngima odhi malo ma tamre gi nono. Kendo jo Kenya chandre malich ahinya. Moko kuom jopiny ma waloso go bende owacho ni giikore mar luwo ote moro amora ma Odinga dhi chiwo chieng' tich ang'wen. If today President William Ruto can call a meeting for those that are jobless, those that are sleeping hungry, they can fill the two stadium. I'm talking about Kasarani and Nyayo Stadium. That should tell you that people are tired. In fact, we are not even after job. We want something on the stomach. You can't tell us to work and we don't have the energy to work. Wan igeno kendo warite ten man wabro luwo mana kaka ne jakom owacho ni en obro bedo ng'anyo mamuol nikech piny duto te ong'eyo gima jakom ne bago ne ng'anyo mar ndalo 14. Wabro bedo peaceful mana kaka jakom nowacho, amaka gima jopiny dwaro timre yo makare maonge koko moro amora. Wan gigeno kendo warito gi hamu na gamu. Apani gima Raila Odinga bro wacho no mane kama wabro bedo bang'e wabro luwe kendo gimoro amora wach mane gimoro mabro timo wan. Dr. Maxwell Miyawa, janon weche mag siasa, lero ni jopiny gi thuolo mar timo ng'anyo. Ng'anyo nyaka State House kata ng'anyo bidhaa moko ma jopiny tiyo molos gi kembe moko. Katiba oyie iluongo ni protest and picketing. Ka kinyo wacho ni jopiny nigi haki ratiro mar ng'anyo madhi nyaka State House, chik oyiene ng'ata mondo picket, mondo protest, mondo kwedi kamoro amora. Kaluwore gi Dr. Miyawa, Azimio pod nigi mbi mar luongo ng'anyo mar tipo e pacho kae kendo siemo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo kaw wach margi motegno. Jopiny madhi wuok ok gidhi wuok ok ni gihero Raila kata ni gikonyo Raila, gidhi wuok ni gidwaro konyruok man kendgi. Mano e gima nyalo wacho. Jogo madhi wuok mabiro dhi ng'anyo, mabiro dhi rally, mabiro kwedo sirikal, gibiro wuok ka gidwaro yore ma gikonyore gi kendgi. Kiwacho adier sirikandni kata jogo madwa onge lwedo biro bedo gi tich matek. Ka chiemo onge, ka mafuta ni malo, ka tich onge, to osuru e mang'eny. Kata bed ni sirikal no en mar owadu kata en mar wuonu, onge lwedo dhi bedo matek. Koro miyo jopiny tang'ini biro wuok kar rombgi. Dr. Miyawa wacho ni chal marach mar ngima nyalo medo Raila Odinga mbi mar siasa ka bende olieko ni jatend piny Dr. William Ruto dhi ture ndalo mabiro ne dwach Azimio. Sauti mar Raila Amolo Odinga wacho en sauti mar jopiny te. Chandruok omako ji kamoro amora, kech omako ji kamoro amora, bech mogo omako ji kamoro amora. Ok ni jo Azimio kende. Koro miyo jopiny mang'eny biro chako luwo Raila Amolo Odinga. To kamano e kaka President Uhuru Kenyatta be nolus wafuasi ge moduogo kone nikech Ruto ne wacho duol ma jopiny malombo jopiny madwa winjo. E kinde mandalo 14 mar riwruok mar Azimio ne omiyo piny owacho mar Kenya Kwanza rumo chieng' tich adek, jopiny koro oketo itgi mar winjo kit olang' ma ogai mar Azimio Raila Odinga dhi goyo bang' piny owacho mar Kenya Kwanza tamre chupo kwayo margi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mane mbaka mobro goyo gi jaod bura manyando miluongo ni Jared Okello obro donjo ka saa 3 e buch jopiny mondo winjre ni Azimio pango nang'o ndalo 14 to rumo kawuono gotieno mondo winjre ni odna liyo konwa ni to kiny gi pango timo ang'o. Mane wach ma ji dang'eyo ahinya. Kwa dhi mbele ni jood bura mawuok e oganda mar jopith jamni koro dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto mondo ti kod thuolo ma chik omiye kendo ter jolweny e gwenge marita okethore mondo tiek jokuo jamni mosebedo ka monjo jopiny. George Bati miyo ler.
Monj kod nek mar jopiny mamedore gwenge ma pedha mar kedo kod jokwe jamni timore, omiyo moko kuom jood bura mawuok Hoho mar Okak sundo jatend piny William Ruto mondo kasre kendo chwal kwayo od bura mondo yiene jolweny taya pedhano ma ok obila ka gisingo ni giikore mar puodho wachno. It is now the time to deploy the military to take lead in that operation going on in North Rift under Article 241 3C. Mr. President, it is no longer business as usual. As Parliament, we are ready to pass that approval of allowing you to deploy military as soon as even tomorrow to allow those region schools to be reopened and the other region infrastructure and many other issues. Senator Mawasin Gishu Jackson Mandago to koro dwaro mondo maki kendo donjne josiasa ma ichich ni siro jomaundu mamonjo jopiny kendo lal kod jambgi. Any one of us who is found to be part and parcel of the process should be dealt with according to the law. There is no Kenyan citizen above the law in this country. And we want our people to live in peace. Kwayo mar jood burago biro e kinde ma jodolo kod jodak malo Suke kaunti ma Samburu ne obago ng'anyo kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ma koro chunogi mondo mi gidar ka gisombo jambgi gi nyamburko ka gidhi e gwenge ma Rita Berie. Jana asubuhi ng'ombe yangu ilichukuliwa njao 2 na mbuzi 4, watoto ya mbuzi 4. Sasa nimesikia uchungu. Sasa mimi natorosha hii ng'ombe ambaye nimebakishiwa, natoroka naenda sehemu za Nyandarua. Jodolo kod jodak makono seyo piny owacho kuom jwang'o kendo weyo jopiny ma Samburu e lwet jokwe jamni, kata obedo ni ting' mar piny owacho en rito jopiny kod mwandugi. Sisi wachungaji tumekuwa tu wachungaji sasa ya mazishi, ya kuzika wananchi, ya kushika washirika, na kuna serikali ambaye jukumu yake ni kulinda wananchi na mali yao. Tuko na right katika serikali yetu ya Kenya ili tutetee sisi, hata women right. Sisi tuko tayari kusema kwamba kama serikali hapana ingilia mambo hii kati, hii mambo itakuja kuwa disaster na itakuja kuwa chronic na itakuwa cancer. Wang' teko marife ma jokwe jamni medo keto kata obedo ni apedha ma igeto gigo dhi nyime, omiyo gendini ma odak nyandwat mar Hoho mar Okak medo dak kod luoro ka kwayo margi en ni mondo piny owacho keto kenge mong'ith mar resogi e lwet jomaundugo. George Bati, Ramogi TV. Minod jatend piny Kenya Rachel Ruto notele nyasi mar dhialo mabus mantiere od twech mar Lang'ata Women Prison ka piny mangima dhialo odichieng' mine kawuono. Koluwo chenro mare mar Mama Doing Good, Rachel noyango chenro mabiro konyo mine loko ngimagi kendo miyogi nyaka yuto. Simpros Okinda ne olimo jela mar mine ma Lang'ata Women's Maximum Prison kendo miyowa ripot ni. Lang'ata Women Maximum Prison. Pile mabus manitiere ka odaki mudho mar gik madhi nyime oko mar alwora margi. Kara kamano kawuono mine gi buonjo gi ilo ka gidusore maber mar rwako welo mathoth. Minod jatend piny Rachel Ruto kawuono dhialo mabus ka notayo chenro mar odiochieng' mine e jelani. E bwo chenro mare mar Mama Doing Good, Rachel Ruto oyango kendo chenro motisi ni Karakana mabiro konyo e loko ngima mabus e ute twech mapacho ka. Since 2016, Karakana project has trained over 1,500 women who have produced quality artifacts that have earned them 5.15 million Kenya shillings. Cross-stitching is a source of hope for the women in prison. It gives them dignity, a livelihood, respect from family, and a feeling of achievement. E bwo chenro ni mine gi biro yudo thuolo mar puonjruok chweyo gik miloso gi lwedo kaeto ikonyogi uso mondo konygi rito nyithindegi. When somebody enters prison today, we will welcome them, we will help them settle down, but between 6 a.m. in the morning and the time you go to sleep, what are they doing? You may leave them unattended, and the mind of an individual swirls around. Bende Mama Rachel Ruto oriwore gi jokanyo mamoko e konyo mine gi dago ngima makare ka ibiro nyiewne godhro, ongede kod otanda kendo chiwone gi tiegruok mamoko mar bero ngimagi. If you want to change the world, go back and make your bed.
we are making our beds. Our one prisoner, one bed, one mattress is a purely PPP project which we are handling with our partners. And just today, just like that, we have 1,000 mattresses from KCB Foundation. Bedo ni achiel kuom nyasi mag dhialo joma mine odiochieng' ma kawuono obagi e od twech nyiso ni piny Kenya odewo mine duto ma ok orango kama gintie. Kaminod jatend piny Rachel Ruto wacho ni chenro ni biro konyo minegi nyaka kinde magisetieko thuolo margi mar twech. The money that you get from cross-stitching has been able to help you at least help your children. And usually we say that even if we do this and we don't involve God, it is all in vain. So prayer is very critical. And even, this is relevant to everybody, each one of us, not just our clients or our sisters. But each one of us, we need to be patient. We need to progress in what we are doing. Jagoro mongirore e migao mar weche jela Mary Mudhoni wacho ni chenro ni biro konyo mabus e loko pachgi, biro miyo gibedo modich kendo biro konyo gi e loko ngimagi kata tok tieko thuolo mar kinde twech. The money that they are going to earn from the karakana is going to help those other children at home. We don't want to take them to children's home. Mabus mag od twejni bende koro chiwo puoch gi pak kaluwore koda ber ma giseneno nyaka ne gichak puonjre chwecho e higa mar 2016. We have been able to pay for our children's school fees through the monies that we've gotten out of cross-stitch. We have been able to buy them gifts. We have been able to send them gifts for their Christmases, to celebrate their birthdays. We have been able to embrace them as mothers and let them know that even though we are behind bars, we still care and we are still their mothers. Truly speaking, being connected to the First Lady is not an everyday thing. So being that we are connected to this project, it raises our self-esteem. Standing here, even as inmates in the midst of this, it raises our esteem, your First Lady. Thor mar wach mar odiochieng' mine higani en tiyo gi lony manyasani keto kit chwech duto maromre. Migao matayo chenro mag jela osingo mar tiyo gi lony manyasani e bero chenro mag jela. Simfros Okinda, Ramogi TV. Odiochieng' ma kawuono ma piny mangima dhialo odiochieng' mar joma mine kaunti ma Kisumu jokanyo mowuok e migepe mopogore opogore ne ok odong' chien bende. Riwruoge mowuok oko mar puonjo joma mine kaka ginyalo tiyo kod mbui e bero ngimagi to kod ng'eyo ratiro margi bende joma mine opuonji e wi ng'eyo matut kaka ginyalo geng'o midhiero ma jukogi pile ka pile. Puonj ma kamago bende oting'o bero yoregi mag ohala, somo e kind mamoko bende. So this is our first panel discussion group and rape cases. Things are going to change and safe spaces be what they create within Kisumu County. Jomadwaro rescue young girls mobedo violated and women and children. Wasecure gi from the places magintiere magihinyore. Wadwaro yo mabende wa reach out to them, giyudo kony kendo wa reach out them quickly on time. So technology dhi konyo kendo wa embrace the theme of this International Women's Day kabisa. It is the way to go. One gi computers, one gi telephone lines, one gi hotlines mobiro use all the time. Oluwore gi weche mag gender based violence no yudo evidence mag gik motimore kata koketh ratich mire no and very very important ni mondo yude e yo moro mapiyo. So magi bende waneno ni kwa puonjo minewa mondo obed kanyalo adopt issues of mag technology mondo wa bridge that digital gap so that kata ka gik makamago timore to mine bende olonye kendo ng'eyo kendo wadwaro ni mondo kik giluor weche mag tiyo gi technology gi seche moko is so foreign to them. Kawuono na biro mondo akaw puonjo ja wuok e group mar SOS kendo ago erokamano ne SOS mokela ka mondo awinj puonj. Adok chien mondo adhi puonj mine modong' chien kucha mondo mine go odhi obed kod lokruok. Daher jiwo mine mondo support other women. Support wadu mondo embo chung kaka imbe ni chung mokwongo cha. Koki support en odhi dong' kobet piny kai lakini in mbele manonge gimidhi konyo. Wadwano technology makamani okonyruok go kuom kelo ng'eyo kendo kuom kelo ratiro kendo kuom kelo kony gi nyoma mine maonge ubaguzi yoyote. Emomiyo kawuono nyaka wang'e ahinya ni areas mag innovation gi technology ni e sikunde, ni e kunde ma ji tiye, ni e kunde mag sirikal kaka itiyo mondo tich obed maber moingo machon.
Mane en jatend migao mar omenda Ukur Yatani owuok oko ka kwedo ripot ni negi sundo jaga budget mondo puodh ne sirikal mokalo pesa e tok chik. Yatani wacho ni kata mana jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne okwayo omenda moko maromo siling bilion 1.5 bang' yiero mokalo. Omenda go duto wacho ni ne opuodhi kokalo e chik mar katiba. Walter Nyabaga lero no matute wi paro ma bende jood bura ogolo e wi wachno endo. Liet manyochakore toka jaga budget Margaret Nyakango lero ni sirikal mokalo ne osunde mondo opodho omenda moko tok chik. Mane en jatend migao mar omenda Ukur Yatani bende koro chodore okon mar lero makor kakore e wi wach podho omenda maromo silings bilion 15 motel ne yiero. Yatani wacho ni chik namba 223 mar katiba ne olu kaka owinjore mana kaka ne otim kane sirikal masani ne odonje telo kendo maromo silings bilion 127.5 ne opodhi ka okalo e yo achiel nogo. E barua ma Yatani ondiko, openjo gimomiyo Nyakango ne ok oketa yanga ne jo od bura omenda mane ogol ne sirikal masani. Mana kaka ranyisi, Yatani lero ni bang' yiero mokalo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne ochwalo kwayo ya apise kodwa ni mondo opodh ne omenda maromo silings bilion 1.59 mondo mi otigo de tayo apise. Omenda makamano ne opodhi kokalo e chik achiel nogo mar namba 223 eka olero ni ne ochiwo mano omenda maromo silings milion 500 kaluwore gi nok mar omenda. Deputy Whip in the National Jo od bura ma Kenya Kwanza kanyakla kod mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende bare gi weche koni kod kocha e wi ripot mache koni kod kocha e wi ripot manyo ogolo kod jaga budget Margaret Nyakango ka gidwaro ni mondo thiche ok apisi. It's important for people who go for independent offices get to know their code of conduct and read it and understand it. One can use coercion as an excuse to hide, and at no given did the control of budget raise that issue until it came in the budget making process and the audit and in the national. Our constitutional office, the office of the controller of budget, is to run away from responsibility. I think this is dangerous because that office was given the mandate of the independence mandate. That office was not supposed to be managed by anybody. In fact, Kenyans put faith in that office to help us check the excesses of our government. Jodbura go koni Nyakango nyaka koro kaw ting' mabiro kod bono chike mata apisi mag jopiny ahinya to mago marango omenda. That let each person learn to carry their own cross. And we are going to start a process of removing Nyakango from office through legal means and legal channels, and that is the National Assembly. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala to koni kweth Azimio dibedni ne otiyo kod pesa jopiny tayo campaign. Odinga and his friends are responsible for pilfering public coffers to its dry bone. We demand that the handshake regime account for the monies they stole because they used Ukuru Yatani to steal the money to fund Raila's presidential campaign. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Gavana ma Siaya James Orengo ochwale rang'iny mar bedo munispa boma ma Bondo kod Ugunja e okang' ma igeno ni dhi ywayo joket mwandu kendo jiwo dongruok e kaunti ma Siaya. Kolose boma ma Siaya, Gavana Orengo wacho ni gisechako chenro mar goyo lam e apeyni duto e boma ma Siaya mar jiwo nyadhi mar boma go, ka osingo bende ni chenro makamano ibiro keti e munispa ma Bondo kod Ugunja mosepuodhi kendo kugogi chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho. Orengo wacho ni chwalo bombego e rang'iny mar munispa dhi jiwo dongruok kokalo chenro mar mibiro chwal kod piny owacho kod moko misiro kod joket mwandu bende. It is very important for us to celebrate an event like this when two of our towns are becoming municipalities. The United Nations, have indicated in various reports that more and more people are living in cities. Cities are important centers of growth, and cities, when I say cities, I mean towns, municipalities, and of course cities. The promotion of Ugunja and Bondo as municipalities, we hope is going to change the environment for development and the upliftment
of the communities that live both in Ugunja and Bondo. Ai wadhi yue moro machuok kodugo to podon giche manyien mang'eny aria deka uchiel nono ne kaka onyalo winjo pachi studio kainde ne kuseoro moko kaindi Ramogi TV an Pastor Omondi otiche mar game onyenyore waneno Ramogi TV gi jaoda Sara Atieno gi Olo Yanda erokamano ahinya meduru mana neno Ramogi TV kaindi Ramogi TV an jayalo Odek Agweny Duncan anini maber to pole kuom tho mar Mama Grace erokamano ahinya jayalo mornu ne Ramogi TV kaindi oneno Ramogi TV an Fred Ouko kajadoto sodo ochoni oro mos kendo winjo manifesto mar Wajakoya erokamano aneno Ramogi TV kan Karen kaindi adhialo Mama Safin Anyango Osodo kaen Obama Estate Nairobi ka an Benta Charles kan Karen kamano jo Karen wamoso nago jo Leafy suburbs wadhi yue od pogo Nyakwa Ramogi be isegombo bedo gi mwandu wanyiew gik wa mondo yaka wagere Kikideo e chenro mar ohala gi mwandu Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 mar otieno ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. When we started the interview at about 30 minutes past 9 on a Wednesday, then you could see the level of preparedness in that you guys the had. team. Yes. It was then the following day that I received the call that entirely changed my now coming to Royal Media Services. Mm-hmm. This coming at an election time, the demand will be huge. It's going to be insane. And immediate deployment to the Bomas of Kenya, that is the National Tallying Center. Yes. All eyes were nearly there. Yes. Prayed for it. Mm-hmm. Therefore, and happy that I am where I am. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Erokamano kuom kete Ramogi TV kaendi wadhi ane mbele gi weche manyien ni obila e kaunti ma Bungoma omako achije moko 4 ma itudo kod nek mar jal moro ma japiny Australia. Ji 4 go wachore ni ne omonjo od jal ma jahigni 65 ma oyangi kaka Hewitt Peter John e gweng' mar Namwacha. Ne omakgi kod omenda, simu kod opande mar mosenendo. Achiel kuom achije go en min od Hewitt miluongo ni Lilian Mikasia
ma itudo gi nek bang' gwandruok gi jaode mosenindo. Achije moko gin Zablon Wafula Nyukuri, Emmanuel Simiyu kod John Bwile. Komanda mar obila ma Bungoma Francis Kooli oyango ni mosenindo ne oyudo hinyruok mathoth ka ringre nindo kod chimo malo. Mwanamke alitokea hapa akiendea huko nyuma ya ukuta huo na kupiga nduru, akaenda akakatishia ndani ya ile shamba, akaenda. Kumbe wakati huu ndiye alienda kukutana na wale wa jamaa wenye alikuwa ameshaua mzigo, alikuwa barabarani kwa amesimama huko, wakaongea na hao watu. Sisi tukafika hapa, tukaleta watu wakajaa hapa, ndio mama akakuja. Yesterday at 20:00 hours, and we did receive information about an incident that happened in Dakaru village in Bolondo sublocation. And after officers responding there, they found that they established that one Australian citizen aged 67 who was married to a Kenyan was found there to have been injured, and officers, after investigations and after checking on that person actually was lying there, we realized that he had succumbed to the injuries, and the police actually camped there immediately. Kwa kanyo ni ikruok dhi nyime motelo ni romo mar 11 mar counties mayudore aluora mar Nam Lolwe midendo ni LREB. Romo no chan ni timore county ma Migori dweni kachakore tarik 14 nyaka tarik 16. Gavana ma Migori Ochila Yako wacho ni gimedo keto ikruok mar neno ni romo no nyuolo olemo ne gwenge makaluo. We have this block because we believe that when we come together as 14 counties, we are stronger, we are richer, and we are more promising. This summit will enable us discuss matters economics, matters climate change, and matters blue economy. We will be looking at how we can leverage on our numbers, what projects are cross-boundary that we need to work on together, and how we will collectively and individually grow as a region. Also going to bring in prospective investors who will, together with us, look at the opportunities that are available. And we as the Secretariat are quite happy about the fact that we are having our first 11th summit held in Migori for the first time. And we know that a lot of things will come out of it. His Excellency has already told you that we anticipate having certain flagship projects launched even here. We have, and our vision and the vision of LREB, Your Excellency will confirm this to you, is that we need to have sufficiency in energy production within the blocks. Dek ni gi English iluonge ne hot cake. En gi chiro kamora mora makata in seche machung kodi kalori. Ang'e ni gomo mane ang' iting'e mar 50 moro. Alot dek number 1 en chiemo ma number 1 ma ji chame miyo. Challenges ng'eny pur generally. Gima japur iluongo ne janeko. Vuka to Airtel Money. Aji janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You tume Airtel to Airtel for free.
Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ice cold Coke. Make your mealtime more magical. Higni abich gi dweche aboro nyaka ne ngire Peter Anyang' Nyong'o ka otelo. Honorable Professor Peter Anyang' Nyong'o, do swear that I shall always. Singo mane oketo ne jo Kisumu to mage ma osechopi. Nikech adier nodarwa kuonde wa mane beyo. We lost a lot of things. To koro wabiro ka wadok e dier. Chieng' tich ang'wen tarik 9 saa 1 kod saa 3 otieno, Walter Nyambaga keto e kom maliet Gavana Peter Anyang' Nyong'o. Kar thiedho ji mar Ramogi Odinga Hospital mwasetimo tich matek ahinya. Ka onono tije kendo luwo singo mane oketo ne jo Kisumu, kik bai mana Ramogi TV. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Kenyans are winning big on shopbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shopbakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shopbakey.com. Odonjane weche mag tuke ni club mar Gor Mahia owuok amodhi gonde 2-2 gi club mar Zoya Sugar tuke adhula mar lig maduong' pacho